openj penjogo jogo manigi followers mang'eny kata manyalo timo blogging, joma nitie social media, dware ni mondo take videos kendo gitimo gimiluongo ni citizen journalism, mondo jopiny ong'e ni gima noyaw cha after 4 days okoti. To ka waweyo ni kimago gik ma wadhi review 5 years after elections, to Joyce mano jopiny through the kind of good brains ma wan godo e counties wa, ok wabi bedo gi thuolo mar mondo jopiny orip godo benefits mag devolution. Emomiyo kata sama wan Homa Bay kae, wan gi so many side events, wan gi days, each day nigi theme mare. Wan gi theme mar good governance, kama wadhi penje penjo mag accountability, wadhi penje penjo mag budget processes, kaka pesa bende lale counties wa, wantiere gi CEO mar Anti-Corruption Ethics and Anti-Corruption Commission bende dhi bete panel moro kae. Nyoro e Citizen TV, I was very happy kanu hosta i chairman mar EACC, kendo no confirm ni CEO mar gi biro mondo bendo duoknwa penjo ni ang'ono momiyo governors mobedo charged gi corruption cases gigi take so long in court. Penjo ma bende duoko ne jopiny kaluwore gi weche mag mibadhi mantie counties ok rom confidence and trust ma jopiny oripo bed godo e weche mag devolution, particularly on budget issues. Omiyo ka wadhi bedo gi conversations ma wan gi geno ni ka ang' watieko tich abich ka Nyasaye okonyowa, to bang'e to wadhi bedo gi opportunity mar mondo wang'e ni devolution adieri kaka ne wa Homa Bay to nitiere some progressive some light at the end of the funnel. There is some side of events bende nitiere mag inclusion, joyude, rowere, mine, jogo modak gi ng'ol mopogore opogore, persons with disabilities, bende nitiere opportunity mag gidhi bedo godo kae. As County Governance Watch, migawo matiyo godo, wasebedo at the forefront of working with county governments mar loso policies kata mana chike masiro ratiro mar jogo modak gi rong'onde mopogore opogore. Wasetimo Kiambu County Persons with Disability Act, masani is under review nikech higani dwe mar ang'wen April, Rais Ruto noketo koke a National Persons with Disability Bill. Manyiso ni koro chike te mag counties dware ni mondo gibed realigned. To gima wawuoro kabisa en ni counties oket pesa mag programs mag jogo modak gi rong'onde mopogore opogore kata mag rowere bende. Youth programs bende are not being supported financially. Omiyo magi bende are conversations among others ma wadhi bedo godo mar mondo wapenj ni to ere kama wachimo as we talk about devolution in totality as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Weche mag human rights, wasebedo gi abductions, rowere wako penjo malong'o to ni mako gi itero gi kuma bende ji kia, jomoko oseneji. Wadhi bedo gi thuolo kae, Joyce, mar mondo wapenj what is the stake of citizen accountability. Ka jogo mapenjo penjo kaluwore gi tich ma okire maber e county government ibwogo gi, jomoko bedo abducted. As an organization wan gi osiepe mamoko bende madalo moko nyaka wapandgi nikech giluor ni oor ji mondo dhi ogogi, oor ji mondo dhi omany kata kuonde ma gidake mondo keth gikgi. Mago gin duoko ma ang' wadwa ni mondo duokwa sama wantiere conference machalo kamae. Omiyo wan gi mor ni Mheshimiwa Rais bende oseyie mondo bi. Obende nitiere penjo ma ang' wadwa penje nikech intergovernmental relations, Joyce, mar national government gi counties ok timre maber pinywa ma Kenya kae. Ok en gima oripo bed ni timre ni governors nyaka dhi e State House ni eka mondo gik moko timre e county. Constitution marwa owacho ni all the 48 governments are independent but interdependent. Manyiso ni tiere tudruok ma ginyalo bedo godo to kochuno ni nyaka dhi governors dhi State House nikech gin gi agencies kaka mar summit ma jakom mare en Mheshimiwa Rais President marwa Dr. William Ruto. Wantiere gi IBEC ma chairman mare en Deputy President. To king'iyo agenda mar conversations gi te gin gigo masiro devolution. Ang'ono momiyo koro nyaka governors dhi State House ni eka mondo budget olosi, ni eka mondo ndache oger ne jopiny, ni eka mondo kia osiptache daktache obed ayat. Magi gin gik mabwogo devolution, to omiyo 12 years down the line progress nitiere but bende nitiere weche moko ma bende pok osedhi maber. Back to you, Joyce.
Ilero kanyo makare ahinya Kevin Osido kendo moko kuom penjo mwacho nubo bedo ka upenjo e romo mopogore opogore kata side meetings mubo bedo godo e kinde romo mar devolution conference madhi mbele county ma Homa Bay. Moko kuom duoko